Alhamdulillah thumma salatu wassalamun ala nabiyyina al-karim. Amma ba'd. Bang lo kono rut nasaye ero kamano maduong kum telo no kendo tayo wa kendo kodo wa gi gweth mama age. Omiyo kendo kawuono kendo do gwaro di chieng' maber. Di chieng' mugwedhi, di chieng' juma. Di chieng' mamiyo gi nyamera. Ko wadwa be koro bedo piny winjo wach ma ruth nasaye. Amoso gi mos mar Islam ni kwe ma ruth nasaye obed kodu. Koro miyo manu ng'iso ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwe ma ruth nasaye obed kodu. Min usul al-iman wa arkan al-iman. Oburu wuoyo ngeche mag yie ma ruth nasaye. Iman bil malaikati wa anbiya. Hadha kama fi hadithi Jibril. Kiba bedo gi yie motegno nyaka iyie gi ruth nasaye. Kendo nego be ni yie gi malaikni mag ruth nasaye. Idogi yie gi joote mag ruth nasaye. Wa hadha kama fi hadithi Jibril alayhi salam. Ma en wach mogolo kuom Jibril, ma en Gabriel. Jibril ni en nyinge mar adiera, lakini Gabriel nyinge mo bandika. Nyinge mar adiera ma kuom ruth nasaye en Jibril, ja malaika maler manokelo ne jaote Muhammad wach ma ruth nasaye. En malaika maduong' kuom malaikni duto. Jibril ni ano biro kuom jaote Muhammad ko ore kwa polo gi wach gi ruth nasaye. Qala lin nabiy sallallahu alayhi wa sallam. Nungiso jaote ma ruth nasaye kuwi udhi kuome niya, akhbirni anil iman. Jaote ma ruth nasaye nyisa yie ma ruth nasaye ni nango. Kadanga penji insani miwinja sani. Ibed sheikh, ibed pastor, ibed bishop. Imani enango. Mono me duoka imani enango. O Jibril be nobiro ponja jaote Muhammad ni imani enango. Tok ni okia no ng'eyo. Ruth nasaye opuonja ni malaika ba ruth nasaye ma ok ni okia. Ung'eyo. Lakini obiro ka japuonj mar puonjo jogo mantie mbele jaote Muhammad. Kendo noyudo ka jaote Muhammad nigi jopuonjre mamage. Opuonjo gi wachna ruth nasaye. Basto Jibril ubiro mondo liyuallimahumul iman. Mondo mi opuonj gi ng'eyo ruth nasaye kaka chal. Akhbirni anil iman ya Muhammad. Nyisa yie ni nango. Gibungu ni yie enango. Qala al-iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Jaote Muhammad no duoke gi chuny mamul ka ng'ise niya, yie ni ya ruth nasaye en achiel kende. Yie motegno kuom dhano maratero motegno mong'e gima timo. Onego bed ni oyie ni ruth nasaye en achiel kende. Lakini yie mabandia mar ng'at miluongo ni mujinga en ng'at ma yie ni nyiseche ng'eny. Lakini ruth nasaye yie motegno kuome en yie ni ruth nasaye en achiel kende. Wa malaikatihi, kendo bedo gi yie motegno ni malaikni mag ruth nasaye gin malaikni mag adiera. Wa kutubihi, kendo yie motegno ni yie gi buge mag ruth nasaye. Yie gi Taurati ni en buk mar ruth nasaye nooro kuom jaote Musa. Kikwedo Taurati onge gi yie motegno. Jomoko wacho ni sani ok waluw chike mag Taurati. Wewe in ng'a mok dwa luwo chike mag Taurati? Taurati en bug ruth nasaye. King'iye gi Injili ni en bug ruth nasaye. Kendo dogi yie ni Injili ni enor kuom jaote Yesu. Jaote Yesu nobiro gi miluongo ni Injili. Mokikwedo ni Injili okiyie godo ka in kod ionge gi yie motegno kata beja Islam man gi tik motegno maboyo manyalo kata magagi. Kendo dogi yie ni Zabur en bug ruth nasaye. Zaburi ni nor kuom Daud. Jaote Daud, Daudi nomiye buk ni Zaburi. Wal Qur'anul Hakim, kendo gi yie gi buk mar Qur'an men jang'ad bura kuom ruth nasaye.
yen bug Ruoth Nyasaye. Ko iyie wacho ni ng'ato yien gi Bible, lakini okwedo Taurati, okwedo Quran, bas nong'isi ni oyie gi Ruoth Nyasaye. Ma jamiriambo. Idwa kwedo bug Ruoth Nyasaye ma Ruoth Nyasaye nooro ne ji, to in ionge gi knowledge mar kwedo bugno, ionge gi power mar kwedo bugno. Ikwedo chike mag Musa, tionge gi power mar kwedo chike mag Musa. Ikwedo Yesu ni ok ojaote, tikia kaka Yesu kaka chal. Ikwedo Muhammad ni ok ojaote, tikia kaka Muhammad no ne chal nade, kisome ming'eni ng'a chal nade. Ikwedo Quran, mido gi yani Quran yen buk mararache, tikia pok isomo. Islam wacho ni hadha jahil muraqab, ma ng'at moko ng'e gima timo. Koro time matek ing'e bugegi kendo iyie gi bugegi kendo rwak gi e yie magi ni gin buge mag Ruoth Nyasaye, ka inibed ja Islam motegno kata inibed mama ma dwa ng'eyo din mar Ruoth Nyasaye motegno kata wuoro. Warusulihi, kendo yie mar adek ni iyie kod joote mag Ruoth Nyasaye. Joote duto mane Ruoth Nyasaye oro e wang' piny kar ka mondo mi olok chunje joka dhano, ogol joka dhano e richo, yien gin joote mag Ruoth Nyasaye. Joote gi ng'eny sana, ok gin 2 kata 3. Onego bed ni wang'egi duto, kendo onego bed ni wayie kodgi ni gin joote mag Ruoth Nyasaye. Ma kik wakwed kata jaote kata kata achiel. Kech waonge gi ng'eyo kuom joote. Ruoth Nyasaye ma nigi ng'eyo kuom joote. Illa man rahima ar-Rahman wa man rahima huwa al-Muslim. Mak mana ng'at ma Ruoth Nyasaye ogwedho gi ng'eyo joote, ng'at ma Nyasaye ogwedho ng'eyo joote ni en ja Islam. Onge nya ng'eyo joote te bas dong mok ja Islam, nyaka ng'e mek be ma ja Islam. Kech en yo achiel mag joote duto te. Wal yawmil akhiri, kendo onego bed ni yie gi chieng' giko piny ni nitie. Islam oyie ni nitie giko piny mane ng'adne ji bura. Joma ne ng'adne gi bura marach biro dhi e od obel mach mar obel, to jogo mane ng'adne gi bura maber ne donjo e dala maler. Watu'minu bil qadari khairihi wa sharrihi, kendo gi yie ni gik maricho mamaki, gik mabeyo mamaki ai lut Ruoth Nyasaye. Nyasaye mamako gimoro amora. Nyasaye ma kuyie ni mondo inyiti hinyori, kodagi to ok inyal hinyori, kech en mangi teko mar gimoro amora. Wa fil Qur'an, Ruoth Nyasaye wacho na buk mar Qur'an niya, laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi, walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir. Ruoth Nyasaye wacho niya, onge ber moro amora ma ng'ato yudo kong'iyo podho chieng' kata wuok chieng'. King'iyo kik ipar ni king'iyo podho chieng' kata wuok chieng' mano ka itimo ne Ruoth Nyasaye maber ahinya. Hapana. Kik ipar ni kiting'o Qur'an ni koro ma itimo Ruoth Nyasaye maber ahinya. Ka iting'o Bible ni koro itimo Ruoth Nyasaye maber ahinya. Hapana. Ruoth Nyasaye wacho niya, walakinnal birra, ber ma Ruoth Nyasaye dwaro, man amana billahi wal yawmil akhir. Ni in ng'atni modak e wang' piny kar ka, onego bed ni ng'at maber maloyo ji te en ng'at ma oyie gi Ruoth Nyasaye. Ng'at morwako yie ma Ruoth Nyasaye chunye, kendo dogo yie gi chieng' giko piny ni ne bedi. Wal malaikati, kendo dogo yie gi malaikni mag Ruoth Nyasaye. Wal kitabi wan nabiyyin, kendo en ng'atni moyie gi buge mag Ruoth Nyasaye, kendo dogo yie gi joote mag Ruoth Nyasaye ma ok opungo kata achiel. Nikech ang'o? Amana rasulu bima unzila ilayhi, jaote Muhammad noyie gi bugik mano or kuome, buk mano orne koa kuom Ruoth Nyasache. Wal mu'minuna, kaachiel kod jogo moyie gi Ruoth Nyasaye mong'e ni waumini. Aneno ka ji wuotho e wang' piny, jomoko ting'o kitepe, moko rwako kondhni, moko timo kama kama, tiwacho ni magi duto gin waumini. Koro waumini, ng'at moyie gi Ruoth Nyasaye en muumini. Ng'at moyie gi buge mag Ruoth Nyasaye mane ng'at ma iluongo ni muumini. Ng'at moyie gi joote duto mane muumini. Ng'at modagi jaote kata achiel mano ok muumini. Ng'at modagi Taurati mano ok muumini. Mano ng'at moyie nus, yie mare pok oromo.
wa kullu amana billahi wa malaikati wa kutubihi jogo duto te jomuji Ruoth Nyasaye gin jogo moyie gi Nyasaye kod malaikni mage kod buge mag Ruoth Nyasaye kod jote mag Ruoth Nyasaye. La nufariqu baina ahadin min rusuli. Wan jo Islam ok wapog jote kata chiel. Jaote mora mora moko Nyasaye wayie ni ma jaote kendo waluwo chike mage. Kopo ni kedo gima ber watimo maber. Watimo kaka onodwaro. Mama mimi kwa Islam unge Yesu zaidi kendo luwo chikene zaidi. Okonyal kod ne an ja Islam okanyal luwo Yesu. Mano miriambo. An ja Islam okanyal luwo Musa. Mano miriambo. Lam Ruoth Nyasaye kiyie gi joote ne duto tete. La nufariqu baina ahadin min rusuli. Ok wakwed jaote kata chiel. Joote duto wayiego ni gin jotich Ruoth Nyasaye kendo negi kelonwa wach maratiro moa kuom Ruoth Nyasaye. Waqalu sami'na wa ata'na. Bang' mano jomoyie gi Ruoth Nyasaye kaka jo Islam odogo wacho niya sami'na wa ata'na, wawinjo kendo waluwo. Yani joote wayiego, buge wayiego, Ruoth Nyasaye wayiego, gimoro amora ang'o modong' ma jo Islam koro ok tim. Mimi wacho ni jo Islam ng'ama rach. Jo Islam ok lam Ruoth Nyasaye. Nyasaye olamo, ong'e Nyasaye. Bug Ruoth Nyasaye oluwo, Taurati oluwo, Injil oluwo, Zaburi oluwo, Qur'an oluwo, jote duto kokwedo kata chiel. Kidwa wacho ni man farraka nabiyan huwa afdal min al-muslim. Ng'at mopo kwedo joote ni ma joote mokanyal luwo. Ng'ano koro ber maloyo ja Islam moyie gi joote duto te. Ok ter wach Nyasaye kamano, ok ter gi supporter. Itero gadiera. Kati bed ng'ata achiel gi gadiera wacho adiera ni kindije. Mojo winji. Waqila fi qawli ta'ala qulu amanna billah. Ruoth Nyasaye do ngiso buk mar Qur'an niya qulu amanna billah. Wachuru chwech maga bang' piny kar kania. Amanna billah, wayie gi Ruoth Nyasaye. Wama unzila ilayna, kendo wadog wayie gi gigo manor kuomwa, buge manornwa magin Taurati kod Injil kod Zabur kod Qur'an. Taurat, Injil, Zabur kod Qur'an kod buge mag Ismail kod Ishak. Wama unzila la Ibrahima, kendo wadog wayie gi buge manor kuom jaote Ibrahim. Kendo wadog wa Ismaila, kendo wadog wayie gi gigo manor kuom jaote Ismail. Ma yie maratiro, ok yie mobam, ok yie man gi walakin, yie maler. Wa Ishaqa, kendo yie gigo manor kuom jaote Ishak. Jogo makiel iluongo ni Ishak, iluongo ni Ishak, iluongo ni Ishaka. Koro jaote Ishak, mane nyinge ma wag kuom Ruoth Nyasaye wacho ni Ishak. Ismail gi Ishaka gi nyithi Ibrahim. Wa Yaquba wal asbath, kendo wadog wayie gi buge manor kuom Jacob kod asbath kod anyuola maggi. Wama utiya Musa, kendo wadog wayie gi gigo manor kuom joote madongo dongo. Achiel kuom joote madongo dongo en Musa. Wama utiya Isa, kendo wadog wayie gi gigo manor kuom jaote Yesu. Ko ja Islam en ng'ama galaga. Islam en ng'ama lich. Ng'ama yie gi Musa, odogo yie gi Yesu, odogo yie gi joote duto. Itu kodi bam gi mari ni waja Islam ng'ama rach. Igolo rach ne kure. Tam lam Ruoth Nyasaye gi ratiro. In lam Ruoth Nyasaye otami gi ratiro. Ko idong ni pingo ja Islam. Ja Islam to yie gi Musa, odogo yie gi Yesu. Odhi mbele gi lam Ruoth Nyasaye. Bi mondo mi ilam Ruoth Nyasaye ka ja Islam lam Ruoth Nyasaye. Wama utiya nabiyuna min rabbihim, kendo ja Islam odogo yie gigo duto te ma Ruoth Nyasaye noru kuom joote ne e wang' piny kar kae. La nufariqu baina ahadin minhum, ok wakwedo kata chiel kuom joote go eko. Wa nahnu lahu muslimun, to wan jogo, wan joneno kendo wan jo Islam. Mano Qur'an wacho nwa Surah Al-Baqarah verse 100 kidhi somo. Iluka ja Islam uyie gi Yesu, uyie gi Musa, uyie gi Ibrahim, uyie gi Ismail, uyie gi Ishak. Lakini jogo moko ja Islam kwedo Ismail, kwedo Muhammad. Hii knowledge imetoka wapi? Wala Ruoth Nyasaye kendo wabed jogo mayalo Ruoth Nyasaye gi ratiro maonge gi mibadhi. Kendo kik wabed gi supporter ni support fulani.
support kwa haki, lu adira, kikilu miriambo. Wajani fayajibu al-iman bil malaikati kullihim man samma Allahu minhum wa man lam yusammi. Onego bedni wayigi jo malaikini dutote. Maruth Nyasaye ongiswa nyingigi kod malaikini Maruth Nyasaye ongiswa nyingi benitie. Onego bedni waye gi buge dutote. Mbuge Maruth Nyasaye oro kaka Injili mwangeni Injili te buku Ruth Nyasaye, Taurati, Zaburi, Quran. Buge mama ko be pok wange nyingi, lakini onego no yigi ni buge ge gin buge mag Ruth Nyasaye. Wajibu alayna nu'mina bil anbiya'i kulluhum. Onego bedni wayigi jote dutote. Mamane yie maratiro kum ngata. In kami bede tie dala kanyo, bede odi kanyo ero, parie ni seche moko in gi yie manus. Simuki yie manani jaote yese jaote. Simuki yie mani Muhammad no kende jaota. Mano miriambo. Ok Muhammad kende. Nengo wetene. Inna ma'ashara anbiya'i ikhwatun. Adir makini jote gin owete. Anbiya ikhwatun lil Allah. Jote gin owete muwa kum Ruth Nyasaye. La nufariqu baina ahadin min al-anbiya. Okone ubenua pogo jote mora gi pachwa wawegi bila knowledge, bila kujua, bila elimu. Kone ubeni pogo na kisomo ngegi mitemo. Ikiwaji mara kum jote gimikia. Wajibu al-iman bil malaikati kulluhum man samma Allahu minhu wa man lam yusammi. Wal malaikatu jamu wa malakin wa hum alamu min alamil ghaib. Malaika en chokro malaika ni mangeny. Kuno ni malaika men malaika ni mangeny ki ujumla. To en gima ok nere. Wana kwa nene gi wenge wa lakini wengine nene gima nitie. Kwa nene gi wenge wa lakini en gima nitie. Khalaqahumullahu bin nur. Ruth Nyasaye chuo malaika ni mage giler. Wa amma jinnu fallahu khalaqahu min nar. Amma jinni Ruth Nyasaye chuo gi mach. Wa amma al-insu fa innal khalqahu min tini thumma min ma'in mahin. Kata dhano Ruth Nyasaye chuo gi lo. Baso chuo gi pima yom. Maka wukuto dhieko. Ruth Nyasaye chuo dhano gi lo. Kama dhakara Allah subhanahu wa ta'ala dhalika. Kaka Ruth Nyasaye wacho no buku mal Quran. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Akuna chuo doka dhano ge joka jinde makmani na chuo ge nimno gilama. O ibudullaha wa taquhu. Lamu Ruth Nyasaye kendo Ruth Nyasaye. We uru bam, we Ruth Nyasaye kulu opacho gi gombo mamagu. Kata kawono ka shekotho mudio yike ei mosquito kungisne ngama ber. Richo mare por mana mare. Kata bini shek notho mudio yike mosquito. Makoni ne bunu mosquito ni na ngama licha yenya. Gisne ngama ber. Nyalo tho mai kinyake mosquito pedo in kanra pedo nyama dalo bel. Oknisni koro shek no ngama licha yenya. Ka achiel kod padri. Otho mo yikinya kanisa. Oknisni kono ngama ber yenya. Bali Ruth Nyasaye ng'iyo chingi ko piny ang'o manotim. Be nong'e Ruth Nyasaye. Koso nowuondo ji gi wach mag Ruth Nyasaye. Kata kawuono kopona wuondi tang'ena ting'o msigo maduong' sana. Embele ji. Chingi ko piny ne ng'isa mbele hey. Japuonj ni wuondo wa in mane lalowa. Koro unduto te ting'o msigo ok ber. Fal imanu bil malaika kullihim man samma minhum wa man lam yusammi nu'min bihi jami'an wa yigru malaikini dutote kaka Ruth Nyasaye duaro. Usala man kana aduwan li Jibrila. Ruth Nyasaye ni ngatno maena duwi kodi kumi Jibril. Usala mabuk mar kwa ni ngatno maena duwi kum Gabriel. Ena duwi mar Gabriel kata Jibril en Kiarabu. Gabriel jokumo lunga ni Gabriel ngeke kumane gole nyingno. Ngat mane ena duwi mar Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillah. Ober ko ngeni ya Ruth Nyasaye nomiyo Jibril wach mare mondo mi okelni ku chike mag Ruth Nyasaye. Musaddiqan lima bayna yadayhi, kendo wach ni ok en wach mano biro kwedo weche mano kuongo ne. Wach ni en wach mano biro keto adiera mag weche mano kuongo.
Jaote Muhammad kanu biro ok nobiro kwedo joote wetene. Wambi woje Islam kwa yalo wach jaote Muhammad kik wakwed joote moko. Wayie gi joote gi duto. Wang'is ji ni joote duto gin owete. Wach jaote Muhammad nobiro chopo mana weche mag joote manokwongo ne. To ne en wach achiel, noko wacho mare mopogore mag joote gi. Lemo mana joka lame kaka embe nolamo. Kwayo mana joka kwayo ma embe nokwayo. Luongo ma luongo ji wach Nyasaye kaka luongo wach ji ka joka ma luongo ji wach mar Ruoth Nyasaye. Koro nokobiro kwedo weche manokwongo ne. Nobiro chopo weche manokwongo ne. Wahuda wa bushra lil mu'minin. Ma en funy maduong' kuom jogo moyie gi Ruoth Nyasaye. Kendo ranyisi maduong' kuom jogo ma oyie gi Ruoth Nyasaye. Man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi. Ng'at ma biro bedo ni en adui mar Ruoth Nyasaye kod malaikni mag Ruoth Nyasaye kod joote mag Ruoth Nyasaye kod Jibril wa Mikael kod Mikael magi malaikni mag Ruoth Nyasaye madongo dongo. Fa inna Allaha adu lil kafirin. Gin achiel kuom jokafiri. Ruoth Nyasaye en adui mar jokafiri. Kwenye kikwedo jaote achiel miyanyo ng'ini jakafiri. Ruoth Nyasaye okwedo jokafiri. Ruoth Nyasaye ohero jogo mok jokafiri. Usama falladhi yakfuru bimalakin wahidin minal malaikati kafirun. Ng'at madagi malaika achiel ni manok malaika modagi manok adua mano jokafiri. Kendo ng'at modagi kaka Jayahudi wacho ni malaika moko onge mano jokafiri. Alladhina yaquluna Jibrilu adu lana. Jo-Yahudi moko wacho ni Jibril en adui maggi. Mano miriambo. Koro miyo jaote okonego bed ni kwedo, malaikni bokonego bed ni kwedo. Waman kana alladhi law kana alladhi nazala ala Muhammad ghayra Jibrila la atanahu lakin nazala alayhi Jibril wa huwa aduwwun lana fala nu'minu bihi. Wakasema kinjogo watania debe ni gino mo kum jaote manadieri doko luo Jibril. Koro me okgidwa Jibril. Bema kopo ni Jibril mokelo wach ni kwa kuom Ruoth Nyasaye kuom jaote Muhammad koro kwanyalo. Ke Jibril en adui marwa. Koro ng'at ma en adui mar Jibril en jakafiri e mbele Ruoth Nyasaye. Ng'at ma en adui mar jaote en jakafiri e mbele Ruoth Nyasaye. Ng'at ma en adui mar buge mag Ruoth Nyasaye mano ng'at ma en jakafiri. Koro ja-Islam okonego bed ni kwedo gigi. Okonego bed ni kwedo buge mag Ruoth Nyasaye. Okonego bed ni kwedo jaote mag Ruoth Nyasaye. Okonego bed ni kwedo malaika kata achiel mar Ruoth Nyasaye. Okonego bed ni kwedo jotich Ruoth Nyasaye. Bed jalno mong'eyo kata bed koki kata in wadu mokunja sani japiny mokunja sani mok ja-Islam. Wach ni en wach mar ng'ata ng'ata. Kuom ja-Islam kuom jalno mok ja-Islam. Mangiso ni wan duto te wan chwech mag Ruoth Nyasaye. To wadwa dok kuom Ruoth Nyasaye. Mo Ruoth Nyasaye oyawonwa gate mar dala maler. Ruoth Nyasaye oyawonwa gate mar dala maler. Mondo wadonj e dala cha. Wayud ngima maber manyaka chieng'. Ok wagomb mondo Ruoth Nyasaye oyawonwa gate mar majo bel mondo wadonj e mach mar obel hapana. Wagombo mondo mi Ruoth Nyasaye odhi oyawonwa gate mar dala maler. Momiyo ji tem matek mondo jopuonjore adiera. Maki watem matek mondo wa defend miriambo mondo wayud pesa mang'eny. Ng'ato tem matek o defend miriambo mang'eny basto oyudo pesa mang'eny. Jibe bolo ni pesa ne wuonde bani ng'ama jaber mutukufu ng'ama ber to kara ng'an ja miriambo. Qul man kana aduwan li Jibril fa innahu nazala qalbika bi idhnillah. Koro bed king'eni ya ng'atno modagi wach ma jaote Ibrahim malaika Jibril Gabriel ni ok en malaika maduong'. Mano ng'at ma ok ong'eyo gima timo kich odagi wach mar Qur'an, odagi wach jaote Muhammad, odagi jaote wach mar jaote Yesu alayhi salatu wassalam kuiguthu gi kuome. Laysa huwa min Jibril innama huwa min Allah jalla wa ala. Kech wach no ma Jibril ne kelno ok en wach Jibril. En wach mar Ruoth Nyasaye. Wa qawlu Muhammad laysa qawluhu bal qawlu min Allah. Kendo wach ma Muhammad jaote Muhammad ne wacho ok en wach jaote Muhammad no panga gi pacho wuon. En wach ma wuok kuom Ruoth Nyasaye. Wach ma Yesu be wach ma no wacho nok wach ma mare ma pache wuon nomiye. No wacho wach ma Ruoth Nyasaye. Jaote Musa be mana kamano. Joote duto ok ne wach gik ma pachgi nomiyogi. Kaka wan kawuono wacho gik ma pachwa omiyowa.
Kawuono ng'ato chunga to wacho gima pacho wuonu ng'ise mondo wachi to wuondo ji jopiny. Bas jopiny bende ok onono matut luwo ni ng'ama ber chako luonge ni mtukufu. Walamo Ruoth Nyasaye kendo waher Ruoth Nyasaye, wang'e gadiera ma Ruoth Nyasaye. Lamo Ruoth Nyasaye ok ng'i ng'eny mar ji kendo ok ng'i tin mar ji. Unyalo bedo ni utin to un gadiera. Unyalo bedo ni seche moko gweng' moro nitie ja-Islam kata di kata achiel, ko jineno jo ng'at achiel no ema Nyasaye dwaro. Mang'eny go to onge gadiera, Nyasaye ok dwa. Koro wach mabed jo mang'eny to wan gadiera, Ruoth Nyasaye biro herowa. To ok ni wang'eny to waonge gadiera, to wakia adiera, bok wadwa luwo adiera, somo adiera bok wadwa somo. Iyo mano miriambo. In ja-Islam luwo adieri kendo imakri gadiera mar Ruoth Nyasaye. Min thawai fi dhallat muntasibati lilislam man yaqulu inna Jibrila kana amana lianna risalata kana li aliyi walakin aljibrila kana amana. Jomoko bende katika dini mar Islam bende wacho ni Jibril notimo miriambo. Mano miriambo. Maana kadin ja-Islam wacho ni Jibril notimo miriambo, in bi ja-Islam ma kafiri. Koro rudi kwa Allah, dogu kwa Ruoth Nyasaye kendo ng'e Ruoth Nyasaye ka Ruoth Nyasaye dwaro. Koro in ja-Islam nu'minu bi rusuli. Wan jo-Islam wayie gi jaote, wayie gi Ruoth Nyasaye achiel, wayie gi buge mag Ruoth Nyasaye, kendo wayie gi Taurati, wayie gi Injili, wayie gi Zaburi, kendo walam bang' kwasiyie gi gigi magima muhimu mokwongo moloyo te. Yie mar Nyasaye e gima muhimu. Inyalo yalo wach Nyasaye, inyalo koro wach Nyasaye, tikia Nyasaye, pod chalre ka yiem kanono, kochopo chieng'i gopenji tin ramoki mar mach. Koro onge tendo momi iyal gimikia. Onge tendo momi iluongo ji gimikia. Afadhali kuongi ng'e Nyasaye no chal nade, tilame gi yo mane, ma ene modwaro koso ma wan wawegi wadwaro. Nyasaye oketne misingi mar lamo. Nyasaye maketo misingi mamare mar lemo. En ok wakomande, en moko komandwa. En mung'iso ni timu kama. Koro in kawuono kida wacho ni iketo Nyasaye mipaka mamagi mag lam. Mano kare kia kaka onego bed lamo Ruoth Nyasaye. Wan Ruoth Nyasaye ketonwa lame odiechieng' dibich. Na mano chik moa kuome, ok chik moa kuom Muhammad e piny ka kende. Oa kuom Ruoth Nyasaye. Bang' kwaselemo dibich nitie mech ma Ruoth Nyasaye oiko ne ng'at molame dibich. To in kawuono idwa ng'isi ni lamo Nyasaye tim kama, to ok ng'isi ber ma kitimo tidhi yudo gini. Kech kata kopo ni tiyo ne ng'ato e factory mare, nyaka ing'e ni ber mane madhi yudo kasetiyo e factory ni. To in itiyo makata ber midhi yudo kia. Bebi ber. In daka ni timo tikia gimomiyo itimo. Otem matek itim giming'e niya, kaka timo kawuono Ruoth Nyasaye miya kama. Katimo kama Ruoth Nyasaye dhi miya kama. Gini katimo kama dhi yudo richo machal kama. Gini katimo kama dhi rwaka mach. Koro miyo ber king'e niya, Ruoth Nyasaye oketonwa yore ariyo. To yore ariyo gi, imma nar, imma aljanna. Ima idonje od obel, ama idonji kar dak maber mar dala maler. Koro wakwayo duto wan duto te wang' piny kar ka ni mondo mi watim timbe mabeyo, mondo mi wadhi wabed ei dala maler. Iluongo ni shamba la Eden. Nyasaye orwakwa e dala maler kendo gwedhwa wabed kanyakla ei dala maler. Wa ila huna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.